Romogi mano e chal mar boma ma Nairobi. Aduoko mos Cynthia kendo ageno ni idhi manyo arita mari mokwongo kaluwore ni chal ni kama untiere ok nenre maber kaluwore koda ng'anyo ma bende koro sani nenore ni omako mach e chuny boma kendo ywaruok ma koni kod kocha omuoch e kind jong'anyo kaachiel koda kweth mamoko ma bende nitiere koda paro mopogore. Nyakwar Ramogi, en lipot ma wabiro temo mar mondo mi wamed chwaloni kaka nyalore e kinde ka kinde kapod wadhi nyime koda weche manyien. Kopogore koda mano, Nyakwar Ramogi, wadhi nyime kama kambi rego niang' mar Sony Sugar ochako tich ayanga tok ka okete e lwet jaket mwandu ma ong'ere kaka Busia Sugar Limited e yor Kodesa. Tend kambini osingo kelo ber ne jopur niang' mawuok e alworano. George Juma miyowa mathoth. Dwe achiel tok kambi rego niang'no mar Sony keto e lwet ji giwegi kod piny owacho e yor Kodesa, kambi ni koro osemi nying manyien ma bende koro ong'ere kaka Sony Sugar 2025. Iro bende osechako wuok e chimni mar kambini ma en ranyisi ni koro ochako rego e bwo telo manyien. Ung'e ni Sony en ga kambi mar community to mano wadwa endelea go. Ok ni koro ka Sony en kambi manyien koro dwa wito joma ne watimogo business machon. Rego mar kambini obiro bang' jopur bedo piny kod tend kambini kendo chopo e winjruok kaka idhi tim chudo ne jopur, beto mar niang' kaachiel kod chudo mar gope. Ber ahinya mondo joma nosendik e tich odong' e tich to kendo kwanono mos kaponi jotich nikech tich to ji bete kendo tich pesa moro rumo. Ka digine ni gidwa golo namba mar jotich kama entie ka giduoko piny, dakwagi ni mondo gi make sure ni gi compensate jotijego ma proper mag ji nyalo chako go ngimagi kendo maber. Ok gigolgi agola ma ok giketo okang' maber mar konyo ngimagi e yo maber. Biro bedo ga gi regular meetings mondo wamiyogi information the right time mondo kik bed ni jopur hangaika kucha oko kucha ni gikia gima timore e kambi or gik ma affect gi. Kuom kinde malach jopur osebedo ka ywago lewo mar chudo, beto mar niang' e puothe kod mamoko. MCA ma South Sakwa Ken Ouma bende en japur, wach ni tend kambini manyien mar Sony nyaka koro chop dwaro mag jopur niang'. Giwacho ni gidhi chulo ji bang' ndalo abiriyo no, mano warito mondo wane to kendo gichul ji e yo maber ma kata kaka ipimo niang' kik mibadhi moro bedie ni koro niang' bedo mapiny. Akwayo ni kanyalore to koro sirikal obi oket weighbridge ei puothe ma koro spillage niang' malwar piny gi obed gima onge. Jata tije mar kambini mar Sony Sugar 2025 Jane Pamela wach ni midhiero ma yande miyo kambi mar Sony ok nyal tiyo makare gidhi neno ni orumo mondo kambini koro chop dwaro mag jopur niang'. Odwa hakikisha ni kambi bedo run professionally. Koro gik manyocha thago ndalo machon ne thago Sony Sugar kaka korka services, kaka korka decision making ni gik moko budho ok los piyo, mago te koro sani adwa ni stakeholders ong'e ni wadwa run efficiently. Odhiambo wacho ni kambini mar Sony bwo telo manyien osechopo winjruok kod jopur ne gidhi timo chudo margi e kinde mar ndalo abiriyo. Ndalo abiriyo mawacho ni ibiro chulgo jopur en from signing mar gimiluongo ni job completion certificate. To e meeting mane wabedogo gi jopur ne wawacho ni nyaka bed efficiency kanyo mar korka beto niang'. Tend kambi mar Sony oseyango ni chudo mag gope mag jopur niang' maromo milion 330 ma yandi kambi nitiere godo ka yande ne pok okete lwedo manyien e bwo chenro mar Kodesa idhi chul kod piny owacho e dwe mar abiriyo mar higani. Gima nyocha watimo en mana loso gi government gi jo Kenya Sugar Board mondo pesano owuog piyo. So wabe wafuatilia pesano mondo ochul jopur. Jopur niang' dwaro ni mondo koro tend kambi mar Sony Sugar 2025 oket maino e weche mag pur mar niang' ka gisiro jopur e yorego mag chiwo kothe, miyogi mbolea kaachiel kod puro negi. We are yet to understand how they want to do their farming. We have neighboring factories who are providing farm inputs. So we are waiting to see what them they are going to do. Pesa portion maduong' mar pesa midwa ket higani kaka lease mar government no nowacho ni nitie pesa mibiro ket karibu 1 billion e factory. To mano o include cane development. So support mar jopur pod ni kanyo, inputs, fertilizer. George Juma, Ramogi TV, Migori.